wan kaka Bensouda. To bende kakoro wadwa dhi matut kaka jopati, kaka Azimio. Gima chak monowa tero gine court back, mondo miwa wadhwa kawa Apil, mondo miwa further explanation to this, nikech wan okwan court, wan lawmakers. Court ni court e judiciary kucho. Onge ng'amotamowa, gini nyalo dhi adhiya machak dok nyaka Supreme Court. En oringa kaka oringono, mano be kaka support. Mano koulo ni wan gi wachwa moro. Mano koulo ni wakia gimwatimo. Mano koulo ni wadondore. Okochuno ni kasama opposition, nikech wan watimo checks and balance. Katiba mwach watimo checks and balance. Okwajo neko, okwajo richo. Nikech ikaw nikitimo checks and balance, to nikoro mani ng'ama rach, ing'ama ini upo sirikal, onge gima kamano. Kata gik misomo ni monitoring revolution ki tiend jango. Ok checks and balance do bed mana monitoring revolution. To monitoring revolution dong do bed transparency and accountability. Koso driver ini winjo weche gina. Ok na ni institution ka institution ni tika ku marry the words is applicable for that institution. Omiyo gie kora anaparo ni wan ratechwa ogengnwa. To kwadwar koko, kwadwar kwe. Omiyo an kawuoyo a guidance mar duon party kaka no se wuoyo. Wadhi manyo yo machielo. And yo machielo en mana court moriere. Makosa onge kanyo kata kwa dhi for further clarification. Nikech speak ok nyal timo nwa ruling, mano ok tije. In as much as no wacho ni court e mo rule. Gito ne gidhi kanyo ng'agi court kanyo. No